ini woni bet pacho kacha chande ini bet kirito ndugu ibet kirito wono pacho mondo koro ing'ise ni samo chopo ni baba watoto miya kata pesa mar olorio to dhako wadu wuok oko kendo yie timo tich mora mora mar mondo mi okete kade mesa machiegni ahinya Julie Odep. Julie. Yes. Iriyo nade? Ariyo maber. Adwa mana ni chak gilero nwa machuok ni iluongi ni ng'a in nyar kanye to en tich mane meeting? Iluonga ni Julie Natieno, an nyar kano Kobura. Kamoro ni Nambokana. Anta tiyo tich mochari, Kiambu County, Kiara Sub County. An kaka mochari attendant. Ang'eyo jomothogo mondo ka ibiro kawo ng'ati kik oting'u e dala. Mana gi kar dholin kaka iwinjo penji no endo. Kawuono awacho ni ok openj penjo mang'eny nikech osepenjnwa. Iwinjo kaka jo neno kod jo winjo openjo kan. Dagombo mana koro wacho gi kachiel kaka gipenjo. Tabro chako gi mokwongo. Thoth ji winjo ka penjo kacha niya. Tich mar bedo jarit ringre kendo jalos ringre joma osenindo kata joma oseng'ielo rembo kata motho. En tich mane somo koso en tich michiwori achiwa ni idwa time to kane some en gima isomo kanye to gi bang' thuolo marom nade ng'ato wapenjo kachacha. Tijni asomo isomo e University of Nairobi. Chiromo campus dweche 3. Tisebedo gi certificate mari. Koro bang' mano inyalo dhi attachment e osiptende mochari mamoko gi. Kapod imanyo tich nikech ok inyal wuok ka be tiyud tich. Kapok ni some ere kaka ni bedo gi siso kata hero mar somo tijni? Sawa, an kana pok achako tij mochari natimo cleaning. Atimo cleaning sana Sheria House. Koro bang'e kane ogol online nitimo gi chon manual nikech kana an Sheria House to an Boroka be. Koro baadaye koro biro itimo gi online ok tim gi manual. Koro naneno kara mar tich ni be koro dhi rumo. Koro mana chieng' moro be ka tich odhiambo to mama moro osiepna ema dine gona baka ni mama moro biro kani siti mochari ki gonyo wich tichuli 3,000 tapenye ni wich achiel to yie nadi tako to kimany na mama no watimne nade wawuogo. Koro mano gino notimore 2017. Koro budho ka umanyo mama no to bokwane okwaneno. Koro chieng' moro amaka rut kenda apani ne nitie del moro nwadhi golo Chiromo. Kasa paro tapenjo jogo ni ba nyalo yudo tich kanyo. Koro naparo ni kaka nonyisa city ja kaka Chiromo be chalo. Koro ma attendant nonyisa ni hapana. Nyaka kuongi apply ni bed shortlisted. Mar bire training bang'e koka inyalo dhi manyo go tich. Temo isani kata sani ji apply to be kawuono e deadline. To bing ni anto gika na wuotha nikech sama nadhi kuro be nadhi manyo tich. Koro emo isani ka in gi barupe kela apply ni haraka. Te kaka apply to ok nobudho 1 month ta yudo kan shortlisted. Mano dwe mar 6 2018. Non kore kaka na quit tich cha tadhi e class nikech class nyaka ni dhi full time. Odiochieng' mangima koro kinyal tiyo tije 2. Unless ni tiyo motieno lakini kama odiochieng' to koro nyaka nawe. Ema koro adhi kanyo koro bang' tieko adhi attachment city. City adhi November, December, January, February, March nyaka March. City kanyo bentie nyidendi wa nyijoluo Eliza ni kanyo. Koro Eliza gire manen karecha kiki gallery city gallery kech bing ni del nitie inyalo manyo ne ng'ato mi gimoro many tich at least me yude gimo mopogore gi mirito kech ka ok yudo to chieng' no ok yudo gimo. Kore makaka no nyisa be nafas ni kihara kinyi nyalo mondo kaka na mondo kana adhi to be na yudo maka gima mani rita ko nyise penya ni kina donje ta inso gini Waya donjo tarik 1. Koro Kiara donjo 2018 April.
nyaka sani an kanye matiye ok adhi kamoro. Mokwongo nyaka ng'isi ni puoch gi pak Julie Odep. Ngini iwaso ga pile ka pile ni nyikano gin ga joma tek to tak. Nyakoro muga juang aneno gi wango odiochieng' ma kawuono niendi sama koro wabede achiel kachiel koda Julie Odep mabende timo tijno endo mar mortuary attendant. Kata bana gi dhowa wawacho ni tijno endo mabende en mar otoyo. Julie mana gi penja achiel ma dahero chwalo ni. An gi penja ariyo. Mokwongo isetimo tijni endi madhi igni adi. To mar ariyo wachre ga oko kaendi an jabelo weche makagi kata kaendi awang'e manyo kendo wang'e keyo gi maber. Adwa ni ketwa e lela kawuono tijni endi mar otoyo. Ben adier ni sama ng'ato tiye nyaka bedie ni tiyo gi yath mamero ji kata mana yedhe mamero ji to mondo ng'ato tiye. Bende nyiso ni jok matimo tijni endi ogin jogo mabende pachgi ler. Leno ane machuok Julie. Number 1 tijni koro apani maika dhi mara adeke asego piny koro mara ang'wen achako. Ano kamadh kong'o kamadh ndawa gik mimadho ano kamadhi. Atiya gi wiya kaler kamano. Koro aparo ni be ahere momiyo atiere kamano lakini ano kamethi to kawach ni ji ok methi ji metho lakini en mana kaka dutiek tiju ni udhi have fun kamoro mano timre. Tijni be kimetho to kibitie ndalo mang'eny kech kimer ichaki riwo gi dawa mote yath motiyogo e del cha ok bibedo ng'ama ngima kech yath cha mokwongo inobo meri samitie mang'eny nyaka iwuog ka gima ichalo gimemer. Koro samimer titiye focus emibolus kech iboyudo ka samoro imer nindo kanyo emang'e ninde gi maitego to ok ni nindo kodgi mani en mana ni mer koro wiyo wil lakini ng'ama nindo gi maiti be onge en mani koro ilalo focus mano kende lakini metho ok otam ng'ato ng'ama metho lakini imetho gi mpangilio nikech metho en ga fan anto kamadhi. Julie yeni kawuono amor kabisa amor chuth. Julie in kod familia mari mano mokwongo to ka intiere godo kawacho familia amin ni dichuo kachiel kod nyithindo penjo ni winjo ka jomoko penjo familia mari okawi nang'o iwinja yes ko chakore gi nyithindi be ging'e tich mitiyo jaodi bong'e tich mitiyo koso ka ionge wuon plot ang'o momiyo onge relationship in gi challenge moro. Sawana an gi nyithindo ariyo. Wuoda maduong' dhi timo form 4 sani mar ariyo ja grade 5 to gi nyithi nyimine gago koro gin family na podi. Ana onge wuon paro mano gima abo wacho ka ok aluor but no akethore kapok nachako kata tijni. Koro ok ni tijni mano miyowa wachwanyore. To relationship na gi joma ng'iyogo moko ok beyo moko to beyo kech mara mingi analing koro gik monya wacho mang'eny then because I teach ok wago back teach eyot mana hapana. Nyithinda ong'e tich matiyo mama wagero ong'e labda jogweng'wa lakini joma close family mara to ong'e tich matiyo. A relationship ni samoro inya yudo wuoyi moro lakini kaka umedo bet ng'e tinde giero penji gitiyo tich mane ok ibo wacho ni osiptal ok ibi mbwakori abwaka na atiyo mochari na atiyo osiptal koro ing'e with time ibo nyise komitiye koro moko be nyalo jari moko to be umiya luor ng'eny friends ga to umiya luor kech ana onge weche mang'eny kodgi but ndiye mabe jari saboro nyiso osiepne atiyo tich mochari koro ng'ato nyise ing'iyo kode nade mano ng'anyal negi gi kailago koro an kaka ng'eni kase I teach maloko lepa mag tich arwakora dokot tich odong' e tich
okago mbak tich kago mbak tich e ot. Though ni ng'ato nyalo gochona, halo, samoro sama nokelo del an manoyuda, kata obedo na miye namba partner na, lakini bing ni an manoyuda, onya gochona, abo duoke. Nikech del mora mora ma receive nyaka ng'e gi nyinge, to gi next of kin no samo gochona mo pimona, nego beni aseng'eyo ni ma del makama. Erokamano nya Julie Odepa, nabo maluongi nyar kano nikech itek tita. Tar kono to bet koro ikete kando. Adwa ni lerna machuok, awinjo kiwacho maber ni seche moko bende iromo kata gi ng'ate magawa. In gosiepeni moko to uchamo kata thing moro. To koro kila ng'ato wacho ni an aloko ohala ni, an atimo tich machalo kama endi. Tiwacho maber ni ok yot mondo ing'is ng'ato ni anto tatiye mochari. Daero mar mondo mi lerno ende machuok Julie, ka bende nitie thoth midhiero ma bende iniwoni kadhe e tijni endi mar otoyo, nikech yudo ni seche moko ng'ato ng'ielo rengo, moko ng'ielo rengo ka oyawo kata dhoge, moko bende okelnu ka remo pong'o. Kin midhiero mage bende iniwoni ikadhe e tijni endi mar otoyo? Midhiero number 1, samo kel del, condition mar del no, waket koro samoro jok moko mothoe ot ka. Dong'ne na harufu no, idwa bet kode donge. Of which ok en gima lich no, nikech man tich mato waseng'iyogo. Lakini en midhiero nikech mano del mako donjo to en del mishughulika ne immediately. Nikech kobet matin, mondo ing'e ni del otop e mochari, sana sana ineno ga lwang'ni. Kineno lwang'ni madongo gi, kineno kokalo, kata ni se treat del te, to nyaka idhi mos mos ki ing'iyo kachiel kachiel. Samoro moro pat moro nokodonjo e yath, koro inema ochako ni koro lwang'ni temo nyisi ni ng'e gino giwuok, koro gin lwang'ni jaotegi koro mano en midhiero. Then jomotimore mogo ing'e mara mingi idwa ywari kode kaka en no. Koro mano en midhiero. Maten tich kuoma ok en midhiero asach, en tich. Midhiero en mana kaka ji okawi, lakini mar mochari to ok ane ka midhiero, nikech mano tich mana tiyo kendo ahere. Koro kuoma ok ane ka en midhiero. En mana ni the surrounding, kaka jomoko neni kai jamochari ni inya yudo kata kiwuotho to jomoko wuoyo to lakini ok en gima lich kuoma. Koro korka del ok en midhiero. Midhiero en mana malabda jomoko kaka neni, lakini ok ni midhiero kuoma. Ininya wuoyo anto ok en gima rachna. Sawa. Erokamano ahinya. Adwa jiwo penjo malino penjo no. Ambe adwa penje matin, nitiere kuma dagombe ni mondo olerwa. Winjo ka producer wacho ni wapenjo moro to ne wasepenje kanyo endo, dhano osepenje mwa e midhiero kaendi. Kana donjo kacha to afwenyo ni uonge gi fridge, wayudo ka del no ninda piny kacha chande. In kaka ng'ano endo ma loso kendo rito ringre mantiere kanyo endo, bineno kamano en achiel kuom midhiero ma uandago kaka joma ni hospital kaka Kihara kacha, nikech pile ng'eni del iketo gi fridge to preserve them. Yes. Korka mano sawa, wan wathiedho del. Del ok ochuno ni fridge. En mana ni ka koro kel ng'ama otop, to at least igombo ni obede free, nikech kikete kanyo to pod en garu harufu cha. Lakini fridge ok en ga gima lich ahinya. Del ithiedho kata mana e fridge go, kok ithiedhe migole oko moya yuka matin, dua okethore. Koro del ithiedho ga. Del nyaka ketne yath. Del sana sana mo obargi ema ikete fridge mondo to, nikech en gi ng'ich moro. To sa gi jok marito postmortem go maga mitimruok nade ema wakano ga e fridge, lakini ng'eny del i treat, del nyaka thiedhi. Mano e gima midhiero ndiyo. Fridge to en midhiero sana sana hospitande government gi
apart from labda City Kenyatta tapani kaluwore gi condition mag mochari go nyaka to. Erokamano inya Julie, ing'eni ng'ama loko ohala niga godiochienge monya wacho ni kochopo odiochieng' machal kamae aloso ga omuom mang'eny sana. Adwa ni lenwa ne machuok Julie. Un kaka jorit ringre joma ong'ielo rengo. Gin ga odiochienge mage ma bende inya wacho ni ulose ga pesa ahinya. Wan ichulo wa e dwe. Wan ichulo wa e dwe. Pesa moro madang' wach ni waloso onge. Unless ibiro inyisa ni Julie, erokamano kuom tich mitiyona. Koro kanyal wacho ni kawuono an gi milion, kinya an gi milion 5. Inya ibiro neno del. To kaka ineno kaka del no chalo, iwuon inyalo wacho ni irito na del ni maber, erokamano. To gin ga sana jodhowa, an ng'ena tie Kiambu. Jodhowa giwaloya kisichegi. Lakini jodhok machielo no gin del kosebiro irite gidhi nikech gin ok gik mang'eny go kotimore gi nade. But still gimbe nitie ga jok ma appreciate tich ma ng'ato timore nade matiyo nikech gineno ga anto kanyal. Koro en ga chuny ng'ato kuom pesa minyalo yudo e mochari no lure gi chuny ng'ato. Ng'ato nya wacho ni yawa irito mama wa maber sana joma nyiri ohero minegi. Koro biro irito mama wa maber. Samoro en ng'ama old age. Koro ntinde neno ga ni osherekea ndalo motimore nade obete piny ka. Koro ineno ko irito mama wa maber. Koro inya yudo ng'ato nyalo itomi gima chunye otimore nade dwaro. Inya yudo eda maber nyalo miya pesa maber. Kech pesa kuome samoro ok shida. To kata ka ok shida to appreciate gimitimo. Koro kata ka gidhi e committee gi cha to en ng'ama nigi chuny neno ka gidhi e committee gi wacho ni hapana joko rito mama maber. E committee ni kwa golo pesa wamede kata 1,000 kata 2,000 wami joka. Dago penjo moro. Wasebedo kowinjo samoro story moko mosieko kagika. Yudo ka nitiere mbaka moro mosieko ni maiti no wilore. Waseneno gi kata mana e news kaindi. Yudo sama ilando kata chande weche manyien. Yudo ka ne nitiere tulo moro mowuok maiti moro no lal kia no wilore otimore nade. Akia ni in bisebedo gima kaka midhiero kaka challenge to in kitiyo kanyo. Be gima kama osetimore ka untie ang'o ma dikel gima chalo kama? Sawa. Anto poko timore lakini kana yani attachment City nitie moro mabet notimore. To mana nikech attendant ng'ani ne en gi del no en mano mako ng'ama chielo be no mako ma. Koro nikech labda adwaro uso Brenda e del ni to wegi obiro piyo samoro kadwa ni otimre nade ong'e. Koro avalisha ng'wech to kara avalisha the wrong person. Then sana nying chalrega. Koro kawe City nigi tag lakini koro kumatiye wange tag lakini nying chal. Koro nyayudo kata ka Lois Wanjiko moro be Lois Wanjiko eji gi berom gin be gite gilando be gite. Koro nokindiko samoro next of kin e bo kalatas no. Koro dongiro ka ji ariyo gichalre. To kana kawe to wadwa chabo kawo ng'ama chal kamano. Koro ji ariyo gichal. Koro wedo ga thuolo iluongo weg Lois gote. Ka gisebiro to nyaki explain negi wan gi Lois ariyo gichalre nying everything kapok irwako del. Wadwa ni confirm wani ma Lois mane. Mano ibeda thuolo nitie gik moko kipande diri sana. Igoche ne nikech to ngimbe gin dhano gine ne nyewe nyingi gi chal jogi be samoro chal. To en gima rare cases. Oken sana. Doni ato poka chiwo del marom. To del to chiwore ga samoro. Labda kaluwore gi ginyalo chal. To then ng'ama nokawo gibe otimore nade. Opo itoko be ng'iyo tag go en orwaka kotimore nade mano nyalo timore lakini rare cases kuma tiere ya
to admit ni gima kamano to nyalo timore. Julie, iwacho maber kacha ni chakri chak timo tijni endi mar rito ringre joma ong'ielo rengo dhi mana higni 3 gi wiye. Dahero mar mondo mi ilerne nyikwara Mogajwang', be nitie gimoro ma in iwuon iseneno kar tiji kacha chane ma in iwuon ibet ga piny kiparo ndi gima isebet kiwuoro en tim miwuoro nikech korka kano ringre joma otho bende wan be wawinjo ga belo mang'eny ahinya ni seche moko nitie jok moko mitero mochari kapok ging'ielo rengo kokipo ka ng'ato oduogo kendo ngima kata nodhi adhiya to chunyi oduogo ni yeye kucho moko bende seche moko otho ka ng'ong'oni kata mana wang' be nitie gik moko mabende in iwuon isekadhe kata mana gimoro achiel manobuogi ahinya Otho. Lakini kotho hospital daktari nya confirm. Process confirm ka mi authority mar timore nade. To kaka attendant kapok ikaw deal e hospital sana nyaka nurse ama daktari ema ndikni nying ng'ano, date of admission, date of death, which means ka ng'ano dhi obedo gi shida tikaw problem no idhuro kuom nikech an akia jomo ngima kaka chalo, an ang'e jomo otho. Koro en mano miyago kosetimore. Koro gimi challenge mana sayudo achiel ma kata nyaka sani bet no maka matin ne en mana hospital. Koro nurse oluongi ni nyathino to koro kara nyathini nok gitimore nade, nok gin form janyuol ne baba. Mama emane nigi nyathi, but being ni mama ne ywak gin ok ginyiso baba. Koro an kadhi ome to koro gigocho ne baba ni mondo bi, ok gigocho ne nyathi otimore nade, nyathi otho. To koro an atinga nyathi nikech gisemiyago. Tanyiso wuon gi ni oluor kech ok onyal luwo kamalo kech an adhi wuok e tok mochari, lakini en nego wuog mbele mochari. Koro en koluoro to ng'anta keto ne nyathi e stretcher go. To penja ni iluonga ka mondo atimang'. Takoni to ng'ana biro gi nyathi. To penja ni ka bo hospital. Dong ma mochari. Tamba ise ni en mochari, an oluonga mondo adhi akaw deal. Koro mane mana yudora e police station. Kech jogi ne gin giger. Koro ng'eni sama jo del gerga kikiyie ber kod gima chiegni sana. Kech moko be nyalo goyi nikech mirimano. Koro an aepogia epa, lakini gi adhi e police station gidhi gin ma gidhi kaso bio chako gochna mondo adhi e police. Koro an explain gini an noluonga mondo abi akaw de. Koro bang' man to koro gine gitieko ki administration kocha nikech koro an kanyo nao onge kech an attendant koluonga then sasa mogoni simu wan nyaka ing'e ni ma namba hospital. Ng'ata kogocho ni okiyie. To kapono ogocho ni nurse, ogocho ni gi simbe to nyaka onyisi ni en nurse mane. En e department mane. Ma kaponi an problem okiko nurse mano gocho na department makama. Koro mane gi case man osetimore na but no solve. Nyathi Nyakash. Nyarochenga. Hai, pod waduogo gi penj. Aneno kaka ntiere ote ma dhano pod medo oro. Daher ni wasom gi matin. Then wadhi e break. Korka waduog watiek kanyoendo twak ma kawuono gi nyadende Jolene. Antiere ka indi gi ote mar Peter Otondi. Owacho ni #Makndalo. Niko ndani kana gachie. Nyarochieng poch gi pak ne nyar luone tije ler ayiego. Nyocho loso nwa ng'atwa maler aduwa. Janet Jano, nyathi Ochieng, anto awuok Migori Town. Penj na denino ni be en adieri ni nitiere yath moro magitiyoga. Paro ni penjo ni openje. To maybe nyalo duoke piyo kapok wadhi nikech awinjo kata ka producer nyisa ni dhano penje mang'eny. Ichaki nuone gi anwa kata bende gisewacho. Gik machalo kongo, machalo nyasore, machalo yedhe michuoruok godo mondo kiti maber e kacha. Yath michuoyo waonge. Tijno ena chunyi kiseamua ni itime. Yath michuo waonge. Hano kamadh kongo. To konyiso ni ji ok madh kongo, konyiso ni ji ok madh ndawa. Gimadha kaka tije mamoko ginyal timore nade. Inyalo madho. Lakini imadhe e time mowinjore, ok imadhe sa tich. Kik mix kongo gi formalin. Ibo hinyri. Koro imadhe kando, ok otami madho.
sama ine tich tika wi ler eka be ibro ng'e gimitimori nade mitimo mano kende. Nitie janono moro moya mora hinya nyarocho obuoga actually owacho ni apen ne Julie kabede simoko ng'ato biro to ng'iyo kuomu pige museluoko godo maiti to dhi oloso godo andiwo kata mondo ojiw godo yuto mare be ma ndigi matimre to be en adier okotimore kata ka giwache puro okotimore gimoro achiel machieng' moro neno moloya moro to nobiro nyisa ta kon mano ni mondo ang'ine dhako manigi mon moko manigi tike yiergi cha den mondo ang'adne tapenj ing'adni tik yierego mondo amiye onyalo miya gimoro tanyise ni hapana mano to chakore karang'o kono ni kidwaro tigi kailano dhi administration mondo gitimi nade gimi authority no bi atimi nade bi ami nikech ikaila go be ketho nying koro anto pok ada neno to kaponi nitie pok ng'ato aprocha kola kia nitiere gi ote moko kori kono endo kapok wachamo break matin. Ote ng'eny turi wan gi Mary Otieno kantie Sakwa Bondo wacho ni congratulations to wendo ma kawuono to koro anarito mana twak kero dhi mbele sani Mary tune kete mana kanyo. Ana Chieng wacho ni osemo ke live Kisumu Manyata Yellow Bridge kono. Aluoch Paul Audi wacho ni kama kawa niko ndani. Shaleto Chieng wacho ni Stella Mkofiti gotea DJ Nalin show iko sawa. Anyway congratulations to Julie. Manor wacho ni anbe adwaro tiyo tijno yawa onyalo connect na apenjo gimuolo odwaro connection na tijno kata awasomaro tino no ayego otiyo tich matek kendo misache en misara maradieri. Joneno wamedo oro ote kitiyo gi hashtag mbakndalo wendo wapod wan go e studio medo twak wadhi e yweyo matin kwa duogo wadhi mbele gi twak gi Julie Ode kete mana kanyo. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Ana nyalo timo ni gima rach ahinya takti. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Achiji 15 mitudo kod monj kalapapla mar Raila Odinga owe thuolo kamoko ariyo to pod obila odinonegi. We call upon our brothers and sisters and all Nyando electorates to come on board and go against anybody that will come with a direct ticket. Welo mag jochung' e duond bura mar ODM dhi nyime kaunti ma Siaya ka jokanyo moko to bago ng'anyo mar kwedo tiko manyal yodia ahero. We are here as Gilgil people to protest and reject in total the recruitment process that happened in the party of UDA. Jodak mana Nakuru ogolo ng'ur bang' duond bura mar UDA choro chieng' welo e gwengego.
Machiegni ahinya jaera mar mbak ndalo kendo mar Ramogi TV. Ondamono endo mogik mar mbak ndalo. Kawuono tich adek. Ne ng'ama kor ka yuoro. Tich adek wantiere kanyo endo gi chenro mogundho mar duond mine kata kiero mine nyalo kod wechera. Kaka kawuono to wadhi alo kanyo endo dhako ma bende onyalo ahinya manyinge idendo kanyo ni Julen Odep matiyo kanyo endo iluongo kanyo ni rito ringre mag jok mosenindo ma Kihara level 4 hospital. Julen, koro adwa ni wago mbaka, koro wagaga mbaka koro. Iwacho ni ringre, kiseneno ringre mag joma otho, ini neno gi samoro kelni ja accident, okelni ng'ama notho e pi, okelni ng'ama no, kaka kawuono wayudo miyo manotho e ot. Mosebedo kacha chandal madhi adek kanyo. Odonjo ka hali male ok ber ahinya. Kendo winjo ka jomoko wacho ga ni en kata kano neno kia ng'oto ko cham ringo. Julian, chimbi gin magi nitiere chiemo mikwero sana machalo ringo ni endi kaluwore gi kit ringre ma samori kelo ni kacha chande. Be ichamo gi miluongo ni ringo ni rech, gweno? Ana chamo te. Nini e moka ero. Matumbo. Sana gi chuny. Lakini ok ni ok acham gi. Tango mi ok ihero gi? Akiani matumbo chal naga mar dhano sana. Chuny be dwa chal nagi mar dhano sana. Sana kokete yath to chal gi mar dhano kabisa. But ok ni ok acham. Achamo. Ringo ti wacho ni ihero saidi? Ringo ahero. Sana kapo ni okel ng'ato ka en fresh. To daktari otim ne postmortem sechego. Ok ni en garufu mamit. En garufu lakini mondo koro chunyi lo kikai ga ringo, harufu mar ringo. Iwinjo. Biro niga. Kora biro naga. Koro anto ringo ahero. Rech to ok ahero nikech ok yienga, ok ni rach. Julie, an penjo mada hero penji bende ni kuom higni duto te bende isetimo tijni ni mar otoyo. Be nitie ndalo ma iniwuon iseleko ng'ama iniwuon niloso ringre ng'ama ong'ielo rengo mileka maber? Ini nindo tipo kileko ringre ng'ama ong'ielo rengo? Tek, nikech joma waloso an ok ang'eyogi. Emomiyo mochari ber kitiyo kumibor godo. Nikech ing'eni ka dalawa ma wuon ng'ane, koro ing'eni nene kaka en kano ngima kendo chaki nene kotho. Kumane ma labda nyamileki, lakini jomoko gi anakiagi. Koro leko. Tek sana. Tek. Kena akili na en kase ay mochari. Tich mochari onge ga yubiya kabisa. Kech ka dhi otanan gi tije moko ma pod atimo. Adwa penji kuom koro wede ka iwacho ni setiyo tijni sani dhi mana madwe higa mar 4 hawa mar 4 wede especially mani kodi machiegni ahinya nyithindo ochal mana gi penjo mane wasepenjo mokwongo nitie momiyo anuoyo nigo be nitiere mosekwedi ma kata associate kodi tek kabisa? Hanya wacho ni onge nikech ok apar ka nitie wedega mang'eny ma labda ong'e tich matiyo. Okay. Nikech pok arado kamoro. Sani gineni samoro? Ka ginena gin thuolo mar gona simo, ana onge shida. Pok arado, lakini joma ng'eyo pok abedo go gi akweda moro. Koro akia kata koro ginyiso mamwa kuchocho, lakini akia joma ngo machiegni pok atimora nade. Pok anena akweda moro. Koro labda sani koro kaka ginena ni gin thuolo mar kweda, gin thuolo mar be podera, onge shida. Nyithinya kachi? Naroche. Adiro ni bul. An pod abo medo mana pako kendo abo mie puoch gi pak. Nyikano gin ga joma wang'eyo kaka tek kendo tiyo matek. Lakini penjo mogik ma bende dahero penji kachacha ne Julie en ni iniwuon isebet kitimo tijni kuom ndalo mosegwaro matin. Wasrega ni nitie mibadhi moro bende nitie ga korka tiju ni endi. To kendo en mibadhi mani e hali mamalo ahinya. Korka miya abili matin. Adwa ni lenwa ne wach ni endi machuok nikech nitie jok moko ma wacho ga ni jogi tichulo ga yes.
lakini mondo oket ringre ng'ama ong'elo rengo ma in wuon ing'eyo kama ber mondo orite makare maonge ni okike gi jok moko to nyaka igole gimoro matin, nyaka ichiwe gimoro matin. To nitie jok moko bende kawo kata mana ringre joma ong'ielo rengo gi bakdo, ma en seche moko en gi ywaruok kinde gi familia ma mare, to onge kaka onyatimo, obiro iri to mi gimoro matin, ochiwo ni gimoro matin e kinde kaka inyalo konye. Nyisa ne machuok ni be mibadhi nitie kari mar tich kaendi? Kadwoko mokwongo mochari onge mattress, koro kibiro kanyo kidwa noket nigo kama ber mano ng'ano wuondi e wuonda, en mana trays go kama iketo gi en adi onge mattress e mochari. Koro mano mana lugha watu winjo, lakini onge kuma ber mikete ng'a jogo te koseketi yath gi romre gi chalre, kanyo onge bedroom ng'ato, kanyo en kamoro achiel. Backdoor ok digol del backdoor ni ng'ato yware gi family ne mano twey, nyaka gidhi giwinjre, nikech onyalo bedo ni owadgi ok dwar chiege kamano, koro dhako nigi permit yore, dichuo nyalo bedo gi permit yore, samoro chwagi samoro nigi mon moko kando kando. Dhako ka dhako kawo permit ka chief area chief kumoaye, dong chief nong'eye, koro permit nyalo bedo mang'eny. Ema koro biro yudo ni del gidhi ma giwinjre, nikech del do achiel ok nyal wuok gi permits 4, gidhi ma giwinjre as family ma gibet gi permit achiel. Kanyo ma sana sana yudo ka daktari samoro biro donje to timo ne del postmortem kaso chiwo permit ne ng'at achiel, kaso permit gi te bedo cancelled. Koro brelo kinya golo backdoor. Manso ni mibadhi onge kabisa. Delo kinya golo backdoor. Kigolo ibo yudori ibo twey. Kech ka ng'acho odhi odonjo ni, koro gichako fuatilia ni golo del nang'o, nitiyo gang'o, kamano. Delo kinya golo backdoor. Julie, nan gi penjo mogik. To penjo na gin ariyo. Mago penjo mogik ok achaka penjo nikech aneno ka sabe koro mayo wawang'o. Mokwongo kani lero naga kani antiere kodi ki harakata. Tiyo in shift, nitie gotieno, nitiere godiochieng'. Wantiere gi miluongo ni chir. In chir ni owuok kanye ma ok ibuog nikech nitiere jomoko minjo ka oluor. In idonjo kacha yikendi, nitie jomoko ma ok nyal dhi kata yie kata chakendi gaba ni seneno luoro no, nitie joma ok donj kata kacha ma koneno kodwa dong kodi nikech jomoko wacho ga ni anyanya kacha ni otoyogi obed madhako obed madichuo. Fwenyo be kose fwenyo ni luor tiloro ni ga yie kata cha. Mano bibolera no ka botimo iwinjo. In chir mari awinjo ka producer insa ni en nose ndhiye yie kono. To kopo ni mano timore bibolera no gimomiyo mane timo to in chir mari ni oakanye. Penjo mar ariyo. Kaki handle ringre mopogore opogore gi chirno mapenji kumoaeno. In owuon, I'm very sure kit ngimani iselalo jogo mihero kata in wedeni moko. Kisungu wacho ni emotional be ywak in owuon nikech ng'ato nya wacho ni to ng'ama mulo mana ringre maloso modhier modonjo ka chal kamacha en bo ywak, en be en gi lit. Sawa, kwa chako gi mar lit no wambe wan gi lit, lakini okinyalo ywak kar tich kanyo endo ywak mana bo ywago jite. Sana lit biro ga ng'ama miyo kotho tineno ko wentino matindo kasi neno ka chuore be ywak neno lit no biro ne kata wan, lakini koro okinya ywak nikech ine tich kanyo. Koro ywak wambe wan gi lit no, wambe wan dhano, lakini being ni chungo kar tich nikech kichako ywak ibo ywago jite. Koro lit no to ntiere. To mar chir hapa ni being ni atiyo tijno koro anana gi chirno. To yino kiti tijno ionge chirno. Koro mane kama chirno bire, mano tija mana tiyo. Koro anana gi chirno, kech en tich ma aseng'iyo ni atimora nade, obedo tieno, obedo odiochieng', then nasefwenyo ni ng'ama otho. En ok ogoyi, en patient. Moko miwacho ni chieno ka samoro iseromo gi moro mochung'. Mago be wawinjo moro no chung' chieno timang'o tigoge piny, ok en ni moro kochung' kama tigoge. Mochari wuoyo kodgi, en adieri ni wuoyo kodgi.
Apana. Itamori. Pok ni wuoge ng'ama do. In gadier ni pok ni nyisi awinjo ni wang'e gi ko yaw wang'e nyathi nyaka achti umone to dage ko ni nya anno kanegi. Lor wang'i. Mano gimana senene mochari. Makatambe na shanga. Nitie ng'ato nyalo tho kor dio badegi kabisa. Kor ng'e samir wake. Manto koro na seneno kuom jo toko dera. Owewen ay nyathina duok badi mana na kodwoko to koro mana paro ni culture gi to in kani mulo tiro ko tek moko duoko tek lakini eto mula mos matimre nade madogi koro mana ta pani culture gi but je gi moko maji wacha okwatim chiren mara kicha tijino leko okalek joka nikech akiagi an ngena nene kosetho koro which means ni kasiti kanyo to sucheno be ok otimre nade onge chieng' mabo biro na sura biro ni kaka koro ng'ama ng'eyo then ochako tho mane ng'ama sura timre nade bire then ng'ama ng'iyo go sana kata ko tho ok inyal keto yath nikech koro ibiro nene picha cha kaka ne en ok inyal Narusing'ie kod Julie lakini aneno kata sasa ni mheshimiwa Zedi Odhiambo Otoni amosi ahinya kabendo mora ahinya kod tiji maber mabedi timo Otoni puoch gi pak ne nyar kano to wacha ni kabende diher bedo mama watoto anyways mheshimiwa Zedi Odhiambo wabo mi duoko top chendro Mana kamano Julie nero kamano ahinya kuom miyo wambaka ni ero kamano ahinya kendo Nyasaye omed telo ni etijino endo mitiyo kogwedhi bende nyakwara moga jwang donge yie ni tich en tich in mapodi bedo no endo mano wachni lingni kimi tich matek ema miyo inyalo luonge kata mana soda moro baridi e madhe kiny be pod odiochieng nyakwara moga jwang luonga ni Stella Brenda nyathi ochieng kabene anawon pod paro ni afadhali ngano mabende puonji mako rech moingo ngano mabende mi rech pile ka pile nikech nitie odiochieng achiel mangano endo nyalo ng'ielo rengo kata nyalo ol gi mi rech pile ka pile luonga ni Lin Ramogi nyar Nyakach luonga ni DJ Kolo Instrumental warad kendo kiny e mbak dalo